omiya paro gima notimore piny Amerika ka jomoko nodonjo Capitol Hill. Victor, gino e chuny penjo kendo en penjo makoro berie moloyo penjo duto te. Nekech for the first time, Victor, jopiny osebedo ka loso gi wabunge, to wabunge duoko gi gachaya. Jopiny osebedo ka nyiso gi ni magi mara terne uru jatend piny wachni, to ok giwinji. For the first time, kuom thuolo mar abora, Victor, iwacho kata juma mokalo ncha neno ka nitiere mjumbe mane owuok ni wajumbe nochamo 2 million kendo nowacho ka juma mokalo. To onge kata mjumbe achiel mosewuok oko motamore ni sirikal nokochiwo 2 million mondo gigo yes. Koro katiba wacho ni sovereignty, teko en mar jopiny, to jopiny exercise teko ni e yore ariyo. Mokwongo ni gi delegate teko no through representatives magi. Kata ginyalo exercise power no directly. Koro delegated power ni ema gimiyo wajumbe, to gimiyo bad sirikal mar doho, to kendo gichak gimiyo executive. Mana ni ka koro wajumbe gi ok winjgi, ka jotelo ok winjgi, to nyo gikoni we wadhua mos gi koro, wadhua nyisgi gimomiyo ok giwinjwa. To Victor, napoka bile chuny penjo ni, ing'eyo ni nyaka dakika mogik mana kama Nyarawila terega, nikech mae en puonj ne wajumbe gi. King'iyo mjumbe Recho Nyamai, ing'iyo Alice Ng'ang'a, kaka nyocha ne wuoyo dakika mogik, ka en piano, en go agoko, en ayany ne jopiny. To king'iyo kwan oganda manyocha ne odonje bunge chieng' cha, tiende niya, wasewacho ni kigoyo mbura to kikilor dhoudi te, kigo mbura e ot, kikilor dhoudi te, weyo tuchi moro makikase ahinya, to nyalo yudo kamochikore godo. Nekech mbura ni nyalo lokore kodi ka imainyi. Mokwongo od bura oger gi pesa jopiny. Mano gima nyaka ikwong ing'e. Ni od bura jopiny orie, gigero ka gisegero, to giorie e wajumbe, to mae bende emomiyo ikomenda ka ikomenda, ntiere omenda mimiyo legislature, imiyo od bura mawuok kuom ushuru mar jopiny. Koro jopiny ka nyoneno ka jogi ok winjgi, to Nyasaye notimo maber ni wajumbe kan bende chalo gima remo nokayo, nikech giringo gitieko gicha ka kijende ka ni machiegni, ma kijende ka ok oyudo joma ne gidwaro kama giiko gokgi maber. To gimachielo mane iduogo iyudo nyithindo gi nodhi otimie maber, Victor, ntiere mjumbe man gi ng'ol, wajumbe ariyo, tachiel kuom gi manyocha ne nyithindo ka orudhnogo. Kidwa neno ni nyithindo gi nyocha ne nigi chuny, kendo gi nyithindo manyocha ne ok odhi ketho gik moko ahoyaye, magi nwang'o mjumbe cha ka ntiere e wheelchair, e ndiga mar ng'at mong'ol, to gikowe nyaka oko ma ginyise ni jaduong' in wang'eyi, kata odoko ni nogo yes kamano, ma gitaye ma gitere. Mar ariyo, kuom nyithindo gi donje e parliament, en ni ne gitero message. Tineno ka bang'e, nekech wang'iyo ni to bang' donje parliament ni, tang'o ma giyudie. Ineno ka bang' donje parliament no ochuno jatend piny godhiambo saa 3 otieno mondo mi ochiw twak. Mano ochiwo twak magerie kendo ochiwo siem. But bang' seche 12 ineno ka kinyne godhiambo owuok ka koro wacho ni kama koro gikeni I concede, ating'o bada. Koro gima nyocha ne nyithindo kalawo mokwongo en wach mar reject finance bill, ma bang'e gineno ka obedo rejected. Koro ibiro ng'iyo ni nyithindo gi sama ne gidonjo kacha, Victor, kata doko no bila otiyo gi teko mathoth kamano, to od bura bende en mar jopiny. Ni neno kaka Nyarayula wacho ni gima nyithindo gi noting'o en pi, to gang'owa gi simu. Mineno gi bendera mar Kenya. Mineno ka moko osechopo nyaka kacha, tineno ka gin ma e TikTok, ineno moko sechopo kacha, nimefika bunge. Yes, nimefika bunge. Tineno ka sama giwacho ni nimefika bunge ni gima giting'o onge. Koro as much as ni wanyalo condemn, kendo wanyalo kwedo gima notimore kamacha, to ng'ama nyalo bedo ng'ama nyaka bed condemned mokwongo en jok masumo jatend piny paro. Nikech gini nyocha ne ok onego chop kacha ma nyithindo gidonjie bunge, ne ok ochuno ni nyaka ji tho eka finance bill ni mondo mi koro gol. Nikech koro ne giko ni ji otho, giko ni mwandu okethore, to giko ni finance bill cha bedo rejected. Donge dino betie maber ka finance bill cha no winjie pa jopiny man dine kete tenge mondo lose yo maber
ka pod ok otimo ang'o hinyruok to gi kethruok mar mwandu ochopie. Mae ema mi winjo iwachoga ni chako chon lo dhi ka juoga to bende iwacho ni teko iwacho ni rieko loyo teko. Koro dine rieko lo teko ka nikech kinde duto paro ni wasegeno kuom obila ma sirikal kata jok manie loch paro ni teko nyalo loso gimoro amora. To nitie kama gik Victor minyalo bedie manyap kaka jatend piny nyo oneno ka koro pingo ne mogo chalo gima oneno ko odhi tingo bat ni oloya oken nyao mane momi iwinjo ka wawacho kata ni janyao seche moko onge mbala. Koro ma en a win-win situation nikech ma en pinywa kokethore to ma en Kenya kende ma wan godo. Seche moko inyalo tingo badi kidhi ing'iyo in the interest mar piny mondo mi ang'owa mondo mi gima kama ne golie chon nikech ineno ka nyithindo ka bang' ka giseneno ni kare ginyalo donje bunge kare ginyalo lawo wajumbe marengi timo mane giringe cha onge gima ok ginyal timo omiyo koro gidwaro mamoko bende nikech giyudo ni nyalore. Koro bi oketo jatend piny kama tekie to mogik en ni jomomiyo jatend piny odonjo ka gin wajumbe kendo nyako laumu wajumbe ge kapok olaumu communications officers. Erokamano ahinya. Ma tiende nang'o jopiny monjo